Nyakwaromogi inena ka intiere kanye pachien mane weche manyien ma obedo wakelo ni sani chenro marangicholo in thuolo mar mondo migo kada mbaka lewa duto mag tudruok ariyo adek auchiel nono achiel kachiel mano ote machuok yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook ka achiel kod X mar Ramogi TV. Ago kodi mbaka nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawa chako en ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat ochopo e nyim duol manon tije mag obila IPOA. Mondo mi nondik dhoge wi nek mar Albert Ojwang e tesend obila ma Central. IPOA kata kamano pok oketo ler chopo mar Eliud Lagat e log tich margi chenro machiwo neno mare e wi nek mar Albert Ojwang. Cynthia Onyango miyowa ler. Bang' jakom mar duol marango tije obila pacho ka Isaac Hassan yango ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat di chopo e nyimgi mar ndiko dhoge e wi gima ong'eyo e wi nek mar Albert Ojwang. Gikone Eliud Lagat ochopo e log tich mar IPOA ndiko dhoge e ora piny koluchore. Kaluwore kod maling'ling makende mar Ramogi TV oyudo e ora panda, jalup ogai mar obila Eliud Lagat ochopo kendo ndiko dhoge e nyim apisas mag IPOA e wi nonro madhi nyime e wi nek mar Albert Ojwang e tesend obila ma Central. Temo marwa yudo thuolo mar loso kod Lagat kaachiel kod jakom mar IPOA Isaac Hassan kata kamano gore e Luanda bang' fwenyo ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat oluchore kendo leny ma olal miru ne jofwambo ka duol mar IPOA bende odagi keto ler e wi chopo mar Eliud Lagat e log tich margi ndiko dhoge e wi nek Albert Ojwang. Bende temo marwa mar yudo ler koa kuom IPOA obedo mapek bang' apisas mar duolno yango ni ok ginyal wuoyo e wachno ka giwacho ni mana jakom margi Isaac Hassan kende manyalo chiwo ler makamano. Jalup ogai mar obila Eliud Lagat yande oyangore ni ema ne ochiwo ng'ur ne okwach kich ni Albert Ojwang ndiko weche moko e mbui maketho nyinge kama bang'e obila mag okwach kich nodhi dala gi Albert Ojwang mayudore e gweng' ma Kakothe kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul. Bang'e noyud ringre Albert e kar kano ringre ma City bore Nairobi kowito ngimane kendo lipot mar bero yango ni ne osande ma odeye ma opogore kod lipod obila ni ne ogowie kor ot ma owito ngimane. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.